Winjo my first time na mawinje. Money market fund kwa poko winjo nikeche poko biro lokali. Hiyo mambo ya money market funds nishawahi sikia, lakini sijaweza kupokea pesa kama hiyo kutoka kwa serikali, na sijasikia waki-advertise hizo products. Ile najua ni ile unaenda unanunua kama unawekeza pesa yako, then unapata some interest at the end of hiyo duration yenye umewekeza. Lakini sijasikia mambo hiyo product kutoka kwa serikali ama mahali popote pengine. Nyaka na winji kawanza kawone ka winjo ka wachno poka winjo nyaka nene kawone ka winje ka. Yes. Onego beni government ka beto miwagi pesa mondo mi watim go ohala, nikech pesa mwatimo go ohala en pesa mana mawantie godo. Kod bank seche moke mamiwa pesa kwa kao geche wa wakete loan kuno endo, lakini nyakibedi gi security to onge pesa mora mimiyo aka money market fund onge. Okay, aka uthuolo ni mara wacho ni asewinjo gimiluongo ni money market trust fund ma ki yawo tiende matut en pesa man malo to tidwoke gi interest mapiny. So anyalo advice nikech king'iyo pinje kaka US gini nosegatime ne jo ohala mondo gi boost economy margi. Anyalo advice ng'ato mondo mi okaw pesa nikech en pesa man malo to idwoke e duration mapiny, to lal mare bende this, ok onyal lal kaka moko gi. Kada we money market fund en gima generally ober, and gimomiyo ober nikech sani jowa mang'eny ende sana joma tindo yuago yore mag tije, to gimosetamo ji mang'eny donje gik machalo kaka ohala en capital. Ende kwa nyayudo capital jowa nyalo dhi mbele kabisa, ende emomiyo pesa ni kikawe aparo no nyalo boost nyaka jok matimo ohala, onyalo boosti kabisa. To ge kalore kaka economy be sani oidho kabisa, onyalo konyo, ende an ayie kode. Tiyo gima masebedo ka winjo ne money market fund en gima jowa mang'eny ok ong'eyo. Thoth dhano manie mashinani piny kocha ok ni aware of it nikech lack of creating awareness kuom jowa. Koro anagombo ni body mausika mondo kaw time gi through leaders kata through chief barasas mondo ginyal puonjo ji ber ne money fund, market fund ni mondo jopiny ong'e mondo konygi. Gimomiyo pod ok anyal kene market fund ni, anyalo bedo ka keno to kindi winjo ni bengi ni eri olwar gi pes ji, olwar nyaka kod pes ng'ama jo ohala ma ini manyo mana matin tikete to kor lwar gi pesa ni. Koro omiyo pod ok anyal winjo wachno maler ahinya kaka onyalo bet. Ohanda ni ok anyal timo go market fund nikech pesa mawero go tin. Koro da bed gi pesa mang'eny eka da timo market fund. Jowa mang'eny timo kunge market fund nikech gin gi pesa mang'eny. To wach mar market fund ni an poka winje, to gi kalore kwan kibuye ka wadware wach mar market fund mondo bino e chiro ka mondo akonyre godo ka jo ohala mondo boost ohandwa ni, nikech yudo ni wan kwa kawo kata maembe mwauso ni kwa kawo gunia to ng'iso ni wakawe gowi nikech waonge pesa monyalo chulo joma kelo mondo mi wachul mapiyo mondo obed gi mzigo moromo. Koro wan gi shortage mar pesa mondo mi wachul godo mzigo. Koro wakwayo jotelo manyalo kelo no market fund go mondo kelo mondo wayud pesa no mondo mi wachul mzigo mondo wakaw mzigo moromo ma koro kwachulo weg mzigo to wabedo ni waonge gowi. Keto mwandu e money market funds oseyangore kaka en achiel kuom yorego mag loso mwandu, nimar ka in kanyo iyudo mwandu kendo iyudo nyinyo mapiyo. Odiochieng' ma kawuono ne wayudo thuolo mar twak kod jolony ka giloso kendo ka gimiyowa gimomiyo kata gigo monego ing'e kapok iketo pesani e money market funds. Amor kuom rwaka e chenro, an iluonga ni Michael Ayo. An sani wan gi kambi ma wawuoyo weche mag shares, bonds gi money market fund. Watemo puonjo ji kendo watemo konyo ji kuonde ma ginyalo investe. Money market funds gin ang'o? Money market fund en
an investment scheme mano gi dho ngere. En kama joma dwa invest mondo yud ohala keto pesa kanyakla. Koro en kama ji kawo pesa gi, ng'at madwa ni oyud ohala e shares kawo pesa to dhi keto, kato koseket gi kanyakla imiyo ng'at ma ong'eyo molony weche mag investments, kato ng'ani kawe to invest gigeno ni ng'at manoketo pesa ne cha ibro miyo ohala at the end mar higa kata e kore samora mora ma ng'ano dware. Ere kaka jopiny nyalo donjo e chiro ni mano mar money market funds? Kamano, money market fund ng'ata mokongo ng'ata nyalo donje. And nitie kembe mopogore opogore mang'eny ma oyie ng'ato nyalo dhi keto pesa ne matin. Koseketo pesa ne matin to yude ohala. Piny lony sani obedo mang'eny. Kembe mang'eny sani ko kamora mora ma ng'ato nitie inyalo orni aora form matin, kato kise register go to iketo pesa, kato pesa nino chako nyuolo ni ohala. Koro sani ok en gimoro ma donje tek, en gimoro ma ng'ato nyalo donje yo mayot. Koro ere pogruok kind money market funds kod bonds, treasury bonds bende mantiere kanyo kachiel koda ka mago mag stocks kata shares? King'iyo shares nyiso ni idwa bedo achiel kuom jokanyono kata wuon kambino. Koro shares gin units matindo tindo ma ng'ato nyalo ng'iewo mondo obedi shareholder, ibed achiel kuom wuon kambino. Ka kambi oloso ohala to in bende ipogoni ohala no. Nyiso ni you are entitled to a dividend mowuok kuom ohala ma kambi oloso. At the end of the year, koro kata samora mora ma gilande. Wadhi koro e weche ma gin bonds. Bonds chalo loan ma ikawo imiyo sirikal. Imiyo sirikal pesa ni, ka ging'isi ni okay, kimiyowa pesa makama, to wabiro bedo ko mi kata percentage machalo 14%, machalo 15%, kata machalo percent apar 10%. Kuro mano e gine e weche modok ka bonds. To kiduogo money market fund. Money market fund kaka na wacho en pesa ni ma idwa miyo ng'at moro molony. Nikech in wuon pogruok en ni king'iyo bonds gi money market odwa bedo machiegni to ok gichiegni ahinya. Nikech money market ukawo pesa, ji mang'eny kelo pesa kato miyo ng'at molony. Ni ng'at molony no koro o invest on your behalf. Ng'ano nyalo kawo nus pesa no to kawo tero moko e bonds, okawo moko to nyalo tere e bank, onyalo kawo moko to nyalo tere gimora mora mondo omi at least bang'e iyud ohala e pesa ni maniketo. Money market funds pogruok mare kendo mamiyo pogore gi bonds. Bonds king'iyo to oket ni inyalo ng'isi ni okay, bond king'iyo sani to obro mature, nitie maturity period maybe after 10 years. Mano, and the other thing inyalo yudo king'isi ni okay, sama ing'iewe imiyo sirikal pesa miye 100,000. Money market opogore gi mano, nikech money market en gima inyalo kawo kata $500. Nitie kembe moyie inyalo kawo kata $500. Ing'isogi ni okay, mano e man go kawuono. Juma manyien achaka kelo 500, juma machielo era kelo 2,000, juma machielo kelo. Mano ok inyal yudo bonds. Bonds kiseng'iewo to kamano kaka ing'iewe. And with the money market en ni samora mora ma pachi ong'isi ni koro idwa kawo pesa ni mondo duogni. Ibro yudo ka kembe mang'eny ma tiyo tich mar money market oyie gi mondo giduokni immediately. While bonds on the other side ibro yudo ka bro chuno ni samoro nyaka idhi e secondary market, idhi us ne ng'ato koka mondo pesa ni oduogi. Koro mago e pogruok man temo bedo e kind money market, bonds to gi shares. An nyinga iluongo ni Peter Oluoch. Anja Lagos ya Karapolo. Atiyo University of Nairobi
atiyo in the ICT department. Mane tich mondika rasmi. Lakini kando to asomo weche mag investments, weche stock market, mago weche mana di school basomo. Ere kaka japiny nyalo donjo e chiro mar money market funds? Ntie kambe ma opuodhi kod sirkal, or Capital Markets Authority, they all fall under central bank. Ntie kambe ma opuodhi kaka Old Mutual, is one of them, Zimele is one of them. There are so many. Ntie moko kaka insurance companies, moko bende are approved, they offer money market fund. There are even banks ma bende offer money market fund. Koro giminya timo, idhi achiel kuom kambi ma opuodhi gi. To in most cases, gibiro kwayi ID. Koro kin gi ID tinyalo yauni account. Koro ng'enyne gidwaro ID to gidwaro passport photos. To sani koro weche taxes obedo matek sana Kenya ka. Koro gibo dwaro ni bed kod KRA pin ma KRA machinde ni in jachulo ushuru, ichulo ga taxes. Koro adek go kin go to inyaya account on the money market fund from any company kaka Old Mutual for example, Zimele. Koro kiseyao account bas to koro nyaketo pesa ni kanyo, to pesa ni no nyuolre at a faster rate than the bank, the commercial banks. Ere kaka yore mag technology nyalo konyo kata osebedo ka konyo chenro mopogore ta inya ohala ni mara money market fund? Sani onge tiendi wuog Siaya ni biro Nairobi, ni biro yao money market fund account gi Old Mutual. Siaya kama intiere no. Kisedonje simu ni, you interact with Old Mutual on your phone. But before, nyaki wuog Siaya, yedhum akamba basi diere go akamba basi mane ntie kata OTC ibi Nairobi. Technology onge biro Nairobi. From your phone, inyatimo gik moko duto ma idwaro. Ber mane mantie e keto pesa mari e money market funds? Ber mantiere en yane. Seche moko inya bedo gi midhiero moro maki, nyathi tuo tieno. Tidwaro pesa instantly. Ber ma money market fund en inya golo pesa nino instant. Igol pesa nino instant, ikaw nyathini mane utugo bot chwanyo tiende kata chwer remo cha itere e hospital. The advantage of money market fund is instant withdrawal of your funds. Inya golo pesa nino instant, anytime, 24/7. Mano is one of the biggest advantage. The other advantage, ber money market fund en kendo onyuolre mang'eny mohingo bank. Bank nyuolre mos to nyuolre matin. Money market fund bit nyuolre piyo mohingo bank. That is the second advantage of money market fund. Nyakwara Moge Jwang wakao yueyo machuok to ka waduogo pontiere mathoth mwabiro puonjore. Kik idhi mabor. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suon machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno.
mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora Ramogi jwang'e chenro mar Ohala gi Mwandu. Koro wadwa neno gigo monego bed ni ibedo godo kapok idonjo e money market funds. To pesani e money market funds en achiel kuom yore mag loso mwandu. To gin gik mage maloso money market funds? Giting'o bedo gi jalony e weche omenda. Jarit mar omenda onego bende ibed gi jal ma igeno e yor omenda kata trustee. Kaeto ibed gi janon buge omenda kata auditor. Ka isebedo gi mago, nitiere nonro ma onego itim kapok iketo pesani. Onego irang kaka omenda osetimo e chiro e kinde mokalo. Onego irang bende omenda matin mogik ma inyalo keto kama tin en shillings 1,000. Yo makende mar yudo nyinyo tok kungo en timo kinda e keto pesani. To ber mane ma iyudo ka iketo pesani e money market funds? Iyudo yuto mabup, bende in gi thuolo mar loko mwandu obedo omenda aching' ka irango malong'o chike matayo kungo. Iyudo thuolo bende mar tiyo gi jolony e weche omenda ka iketo omenda makore ok lach e agulu mari mar keno. Money market funds bende konyi kendo jiwi e weche mag kungo. Nyinga en Florence Goche, to auso chiro ka, to ohala ni nachako higa mari 2020, ndalo mar corona cha, nachako ohala ni. Naneno magi jo foreigners go ohero kaka town ka, foreigners ohero gigi, mano momiyo nachako ohala gi. Naneno magi kabiro town ka, foreigners gibiro to ginyiewo nengo moro maber tayudo pesa monyalo konya. Puonj maseyudo ka aneno ni aromo ko jo mang'eny, aromo jo mang'eny wazunge, jok moko mae piny loka kocha, moko wae oko kocha kaka Nigeria. Bende aromo gi ji mang'eny moko anyalo romo kodgi. Profit samoro wanyalo uso maber, chieng' moro tich bende rach samoro, lakini samoro wayudo maber. En kawaida tich, inyalo yudo tinyalo kendo koso kamano. Challenges mentiere en samoro idwa dhiwa gik moko rumo tionge kata pesa mar waro gigo, samoro iuso pesa matin to pesa no samoro tiyo gi chiemo to koso pesa mar dhi kelo mwandu moro kendo. Kaka magi en key holders to wauso achiel 200. Moro bende en kaka magi bracelets magi kin siling 200. Bende wan kodi gi nene animals kaka mae en siling 800 ma. To bende wan bende gi lewni kaka mae en kimono. Mae en gimono. Karako kama chal kamae, kirako kama tindo sere maber, ineno? Mae ber. Mae wauso 180 to nengo no ken fixed, wanyalo bargain. Wan gi sandals mag Masai ka giber sana. Koro mondo akwayo jo Ramogi mondo bi promoter ka tich kai. Nengo ok yot da. Inyalo kata rwake, ober sana. Wan kodi shirt ni dashiki be. Shirt ni kila ng'ato nyalo rwako, ng'ama dichuo kata ka ng'ama dhako onyalo rwako magi. To nengo ne yot,
Kaka ma en 1,500 lakini wanyalo loso nengo. Mano ke en fixed price. Bende leso wan go. Jomine kuku bed maonge leso. Leso wan go inyalo tweyo kama kitiyo tiji. Mano ber sana. Molo leso moko cha. Wan leso moko maber kaka mano. Ohala inyalo temo. Itiatia kaka Nyasaye onyalo gwedhigo. Koro kiking'i ati samoro kaka nyawadu osechak tich tibende ichako tich dawe. Onego mondo ibed piny mondo ipar adwa timo ang'o. Koro jo-Ramogi akwayo kukuluor chako biashara kata kid kod pesa matin tichaka biashara to Nyasaye biro konyi tibiro inuka. Kik iluor. To kidoro gimoro amora nyiewo tibi kae mondo ausni kod nengo maber. Nyakwara Mogajwang, erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar ohala gi mwandu jumani. Nyaka chieng' tich ang'wen mabiro, ka wabiro medo goye mbaka e yore mag keto mwandu, rito mwandu kod bero ohala. Uriti masani, nyinga Cleophas Oluoch, Elo, Lydia Okeyo.